kembe sukari. Machiegni kendo nyaka Ramogi, inyalo tudori kodwa e namba mar ote machuok 23600. Iyudowa kanyo achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV, achiel kachiel iyudowa e mbui mar YouTube, bende wantiere e mbui mar Twitter kaachiel kod Instagram. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Belinda Adhiambo. Ogaye mar ODM Raila Odinga oramo ni okang' mar chik nyaka kaw ne jokenya mag ah, kata jokanyo mag ODM ma odhi ataro kod chung' mar duond burano ka oramo ni ratiro mag duond buche bende nyaka mi luor. Mae wach mane osir kod jokanyo mamoko mag riwruog Azimio la Umoja mane otene e limbene e boma ma Migori. George Juma nigi mathoth. E limbe mare e kaunti ma Migori, kama nobedo kod romo kod jokanyogo mag ODM e kaunti ma Migori, kapok obedo kod romo mar galamoro e stend mar nyamburko e kaunti ma Migori, Odinga mane oten kod jokanyo mamoko mag Azimio la Umoja ne oram ne jokanyogo mag ODM nyaka koro chiw luor ne duond burano mar ODM. Chama haiwezi kutembea kama hakuna nidhamu, watu hawafuati sheria, inakuwa ni kama soko. Hapana, chama mpaka iwe chama ambayo wanachama wanaelewana vizuri. Tukitaka kufanya kitu tunasema tunafanya namna hii. Odinga e kinde romo kod jotend duond bura mar ODM e kanisano mar Maranatha Faith Assembly kaachiel kod romo mar Galamoro e stend ma Migori ne duond bura mar ODM ok bi dok chien e kawo okang' mar chik ne jokanyo mage ma ok luw chike mag duond burano. Tunasema tunachukua hatua ya kinidhamu dhidi ya wale ambayo tumeona wanakiuka maagano na wananchi, wale ambao wanataka kusaliti chama chetu. Wewe unataka kurudi tena kwa bunge, rudi kwa wananchi ili wewe utafute tikiti mpya kwa chama chako hiyo mpya yako. Ogai mar ODM ne wacho ni jokanyo mag ODM mane ong'wonnegi kendo koro go fai be pod biro bedo kod kum mar kinde mar higa achiel ka bende kata telo moro amora mar duond burano pod ok gibi bete. Wawili hapa tumewapatia onyo ya kinidhamu. Wewe manake wewe ulikuja ukapiga magoti chini ukasema wewe umefanya makosa, sawa sawa. Tunataka sasa wewe uombe msamaha. The Kenyans who do not want liberation, who do not want freedom, and pretend to be leaders are busy sneaking out of ODM. Remind them that ODM is the mother of freedom. Wach ma kamae bende ne osir kod kweth mag Azimio la Umoja mamoko mane owacho ni jogo ma ok luw chike mag duond buchego mane omiyogi otiko kendo yiergigo koro nyaka kawnigi okang' mar chik. Kae kando kidogo tuwaone kwa mbali. Wakiingia hapa ndani watatuambukiza na ile ugonjwa, ile ugonjwa ya disloyalty. E kinde romo gi be jokanyogo mag Azimio la Umoja ne owacho ni koro pod gichiwo thuolo ne twak madhi nyime ka bende po ni koro twakno ok onyako olemo e kinde mar ndalo 60 to gidhi kawo okang' machielo. Hii majadiliano ilipewa siku 60 peke yake. Tunataka kuambia baba hana ruhusa na hakuna mtu ana ruhusa ya kuongeza hizo siku 60. Ikifika siku ya 60 kana kama hakuna uwiano, hakuna kuongea tena. Hayo ndio mambo tu tu tunaongea kule Bomas, and the agenda ile tumeweka ya gharama ya maisha, baba ametutuma kule na Kalonzo na bwana Kioni. Sisi tunaweka mambo yenu wananchi mbele. Number one ni gharama ya maisha ifanye nini? Odinga ne oramo ni yo ma itayogo wechego mag yiero e pacho kae nyaka koro lokruok bedie. Sisi tulisema tunataka haki. Pili tunasema tunataka kuona haki kwa upande ya uchaguzi, electoral justice. Election taka ku, vyama viheshimiwe. Respect for multi-party democracy. Kata bed ni moko kuom josiasa go mag duond bura mar ODM mane odhi ataro kod duond burani koro yienegi mondo giduog duond burani bang' ka osegogi fai. Moko kuom jokanyo mag ODM e kaunti ma Migori to ne oramo ni ok onego giduogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyaka Ramogi ka wawuok e kaunti ma Migori wadhi nyime koda weche matimore e duond bura mar ODM kama duond burano otimo lokruok ne jotelo mag duond burano kokalo e andika moor kod jaloso mar duond burano Philip Etale ne ute fwambo. Jalup jakom koro en Simba Arati ka okawo kar Janet Ongera. Jalup jagoro maduong' en Catherine Omanyo kokawo kar Florence Mutua. Jalup jagoro matayo chenro en Caleb Amisi kokawo kar Zuleha Hassan. Fatuma Masito koro en jalup jakeno kodonjo e apisi Ogla Karani. Elsie Muhanda bende donjo e apisi mar Justus Kizito kaka jagoro mar arita. Seneta Eddie Okech e jagoro e reso ngima oganda e kinde masiche.